Kendo e weche manyien mag migago. Gavana mar kaunti ma Migori, Dr. Ochilo Ayako, oyango limbe mar ndalo 3 ma jatend piny William Ruto e kaunti ma Migori tok romo kode e kar jot mare kanyakla kod jotelo mamoko ma Migori. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, jatend piny biro chako limbene Jumapil jumani kendo tieke tarik 6 ka igeno ni odhi yawo ayanga chenro mag dongruok. Gavana ma Migori Ochilo Ayako ma oten kod jotelo mamoko ma ok e kaunti no oromo gi jatend piny William Ruto odiechieng' ma kawuono e kar jot mare ma Nairobi ewi limbe jatend piny e kaunti no. Ka oloso gi jofwambo e apise boma ma Nairobi, jatelo oyango ni limbe mar ndalo 3 mar jatend piny e kaunti ma Migori biro chakre tarik 4 dwe mar 5 higani nyaka tarik 6 dwe mar 5. Oyango ni jatend piny William Ruto biro yawo chenro mopogore opogore mag dongruoge e sub-counties duto 8 manie kaunti no, kamoting'o Suna West, Keancha, Rongo, Awendo, North Sakwa, Uriri. Ka tarik 6 to biro tieko gi Kuria, kama obiro yawe ayanga paw ndeke ma Lichota. Wayudo kinde ma an kaka gavana ma Migori kaluwore gi mbaka mane wasego gi president mar Kenya jumbe 2 kata 3 mokadho ma nalime e puothe ma Kilgoris ka nadhi kwaye ni mondo oyie jotelo ma oyier to gi mogwel madongo ma Migori County olime e State House. Kane oyie ne wadhi e State House ma walime mochako singonwa ni obro timonwa limbe tarik 4 gi tarik 5 ei Migori County. Koro ne wago kode mbaka motegno tacheke arange aneno ka orwako mbaka mane wago kode gi jotelo te. Ayako bende otiyo gi thuolono mar chiwo siem ne moko kuom jotelo mawuok e kaunti no mondo mi kik nyis kido mar ywaruok e kinde limbe jatend piny, kojiwogi mondo ginyis kido mar riwruok mar jopiny ma Migori. Akwayo jotelo wetewa ni mondo nikech dhial ma jopiny omiyowa ng'ato ka ng'ato ka ne iye kata president ma Kenya, ywaruok moro e kindwa waket tenge, wach moro manyalo chwanyowa waket tenge, wan bende waduok ne jopiny erokamano mondo wadhial odiechienge gi ma president biro obed odiechieng' ma waduto watiyo ne jopiny ka waluorore, ka waherore, ka wanywako tich. Ma fwere moro ka nitiere kochuno ni nyaka chieng' moro ibed kode tirit odiechieng' mari moro ma in ema iloso gi jochiende machandi idhi tim kumoro to kik iketh ne jo Migori. Ka bende owacho ni jopiny e kaunti ma Migori osiro sirikand Manywanda kojiwogi mondo mi giwuog oko kar rombgi mondo girwak jatend piny gi sironyo. Adwaro duoko ne president erokamano to maduong' adwa kwayo jopiny ni wawuog te ka miend Jakawino mondo warwak president ma Kenya. Wan jo Kenya machulo osuru. Wan jo Kenya manigi geno kendo mago ombulu. Ma e president wa ma wamiyo kinde mondo obed president kendo oti gi pesa wa. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.